Jubilee. Wawinjo anena kasto pachu bende abiro bedo ka wawinjo e okang' ma koro jatend piny Kenya machon bende koro donjo e weche mag siasa ma pacho kae. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Indeed, today, some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today, while some of the myths and falsehoods have become the nightmare that many are living. Nyakwar Ngwajuang' duond bura mar Jubilee bende ne nitiere koda romo juma mokalo. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende noloso mano juma mokalo. Akia ni buka kaluwore koda in diwach nang'o kotenre kod mano koso nitiere wach mwawinjo mondi nitiere report maparo ni Owenge manotimonwa kapok apenji penjo buko mondi. Kata kamano buka ineno nade? Jatend piny Kenya machon wacho ni nosiemowa to nok wawinjo. Sani koro waywago riyo. E weche mag Jubilee gi the former ker Uhuru Kenyatta, kik mondo Uhuru Kenyatta owuond jopiny ni en emodwaro lokruok mar adiera ei Kenya kae. Nikech jo ma waluongo e Kenya ka ni ruling class, Uhuru Kenyatta, obed Raila Amolo Odinga, obedi William Samoei Ruto, jogi ka odhi kuom jopiny to gidwa wuondre ni gintie gi pogruok mar paro. Lakini jomoko matayo Kenya ka e gibed in opposition kata gibed e sirikal, ooyo, jogi oriwore kamoro achiel. Adwaro miyi ranyisi. Mane koro weche lich e Kenya ka e ma Gen Z omoko mach ni Ruto nyaka dhi dala. Ruto nolimo Uhuru Kenyatta. Ei Uhuru Kenyatta kanyo, Uhuru Kenyatta bende nosoyo joge e sirikal e weche ma crisis no kadhi mbele e kaka ne Mutahi Kagwe gini bo oyudo yo mar donjo e sirikal. Koro weche minyalo wach ni jiwuoyo motegno kikwedo sirikal mar William Samoei Ruto gi Uhuru Kenyatta en wuondruok midwa ni owuondgo jopiny mondo bende Jubilee oyudie jopiny moko ariyo adek mondo gine kaka ginyalo negotiate go gi sirikal kata sama iloso sirikal mabiro. Wan gima watemo wacho ne jopiny ni josiasa mosebedo e Kenya ka e especially Uhuru Kenyatta and the family mosebedo e Kenya ka for a long time ni gin josiasa mosebedo ka chiemo e luch jo Kenya ka e ma ok ginyal bedo ni gin ema koro gichiwo paro kaka Kenya odhi mbele. Jok mosebedo e weche kwawacho weche mag lowo, land issue e Kenya ka e Uhuru Kenyatta's government and the previous government mar Jomo Kenyatta are equally to blame e weche mag lowo kae. Nikech ibiro yudo ni lowo e Kenya ka mana families moko ariyo adek and a few billionaires owned again almost 67% of the Kenyan land. Koro gima temo lero ne jopiny ni solution mar dhier, solution manyalo kelo weche mag unemployment, mondo solve weche mag unemployment e Kenya kae gi yuto mar chiemo ok bi yudie politicians mosebedo ka chiemo e luch jopiny. Walero ne jopiny ni sani wadwaro new blood, the true path mondo Kenya oyud adiera mare is the path of revolution. Mano ema jo ma young people wacho sani. Koro jok maleko ni gibiro rebrand political parties to go and lie to the people ni gin koro ema koro ginyien. Ni koro Jubilee aneno kata Matiang'i bobet kanyo ma onego ji bo luthe e aora Yala. Ni gin ema koro giting'o wigi oko ni koro giyudo paro manyien mar konyo jopiny. Jogi owe milre gi jopiny. Jopiny ong'eyogi gi kuogi gi miriambo margi. Ni jopiny biro yudo mana yo makare mar yudo the new leadership manyalo tayo Kenya ni in the rightful direction according to chike mag 2010. Koro kik mondo wabed ni wawacho ni Uhuru Kenyatta ni koro biro ni koro konyruok nyalo bedo. Konyruok mane ok ochiwo higni 10 ok onyal konyo koonge ka en oko mar sirikal. To onge ideas ma en go mopogore gi ideas mar the current ruling class matiyogo mondo suppress jopiny madwaro ratiro mar. Erokamano ahinya. Ken Odede gi Nyasona utunene e yo machal nade? Wan awinjo anena report, wawinjo anena report ma bende nolosnwa gi jafwambo marwa Chris Owino e kinde romo mano mar Jubilee. Wane kaka chenro nodhi nyime. Ngong Racecourse e galamoro moyiedhi ma duond bura mar Jubilee. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta ogolo koke kendo gwaro tok jatend piny William Ruto radar. Wana Jubilee, hamjambo? Maonge ng'uono, Uhuru oduwo jalupne machon e lwala makwar kuom wito oko chenro mane ochak kod sirikal mar Jubilee kendo thung'o kor jopiny gi chenro maonge korgi kaka okumba mar